Chenro mar manyo ringre jolupo moko ariyo manyotho e nam ma Nakuru mairien kaluwore ni nyegi tho ji ariyo goeko nyotimore seche ma teko stima nyonegogi kanyo gilupo e alworano tok chik. Apisa ma KWS wacho ni ringre jalupo achiel oseyudi kama chielo to pod imanyo. Wachore ni jolupogo wuok e alwora ma Karai kendo nyegi dhi achiel kachiel e timo lupo kanyo maonge thuolo momigi. Kunisaidia ndio hata sisi tupone roho. Kama ni kweli ameagia hapo ndani, tujue ya kwamba kijana yangu ametolewa na nimempumzisha. Electric cables and especially the pylons which are now submerged. And the wires, the electric wires are now hanging loosely about a meter or two from the water. And thus it becomes even dangerous for the illegal fishermen since they are, most of them, fishing at night. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi oyango chenro mag dongruok ma migao mareno osebedo katimo e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay, kama oyange ni sirikal mamalo oseketo tenge omenda maromo bilion 2.1 mar keto stima e gwenge ma Homa Bay. Wandayi okoni miere ma hewa 20,000 biro yudo teko stima e bwo chenro mane ochaki gi jatend piny Kenya William Ruto maneno ni sitima oke e gwenge duto ma pacho ka. Wandayi manotimo limbe kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul kod kar chung' od bura ma Homa Bay Town ma chako chenro mar keyo stima okoni sirikal biro dhi nyime gi neno ni gwenge mathoth oyudo teko stima maonge dok chien. Kumbukeni ya kwamba for the first time in history serikali kuu kwa mwelekezo wa Mheshimiwa Rais Ruto na kupitia bunge la kitaifa imeweka pesa taslimu katika hii kaunti ya Homa Bay shilingi 2.1 billion kwa ajili ya kuunganisha stima. 2.1 billion kuunganisha stima kwa manyumba au mboma 20,000. Na hii constituency yenu hii ikapata milioni karibu 150. Kuunganisha about 2,000 households. Ni miyo wa initially milioni 5. Ndio bedo configured kaka wa ambla electrification. Waziri nyocha nasekuwa hii nika molosi the scope is a bit narrow and does not cover the entire community maromo Mwaluka. And I want to thank you before our people for agreeing ni wadhibedo another project miluongo ni Wambla extension. CS Wandayi alipochaguliwa kama mmoja wapo ambaye ako na maarufu sana, ameendeza idara hii kwa moyo wa dhati, akizunguka Kenya nzima akitoa sitima kila mahali. Jofwambo oriwore kod familia kanyakla kod jotelo mamoko gi jopiny e nyasi mar ik ma jalendo mosenindo Festus Amimo. Ik ma kamano timore e dalane mantiere Awasi kendo yuore gi jodito mopogore opogore koriwo koda ka ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga e kind jotelo mamoko. Wawinjane gima dhi nyime gi e thuoloni. Jodala wa Nyasaye ber oseche duto to dhano be ber samoro to samoro rach kendo embe mane ang'oa e kaka koro waneno ka gichandowa kacha. Kuom mano abiro kawo thuolo matin kabisa. An iluonga ni George Godwin Sotieno, aja Ringa Kojwach kata an wuod Ringa Kojwach. An chairperson mar loso nyasi mar Amimo mane tayo Nairobi kendo tayo dalaka. Joma nie dier ng'eya gi te ne wan gode komiti mane tayo nyasi mar owadwa Festus Amimo. Koro ne watemo kabisa to nikech sa chuok koso amiyo gi wach nyingi. To nikech sa chuok akwayo mana ni wabiro mana goyo erokamano. Kech kama dhano nitie gimoro nyaka timre maber to gimoro be nyaka timre ang'owa marach. Koro ma watimo maber to bende wagoyo erokamano. To ma ok watimo maber to bende wakwayo mana timru nade ong'wonwa. Omiyo
mbele ka awacho mana ji adek. Owadwa VOJ ne wan gi executive committee jogi na tamo nindo jokama. Makata ka dipo nono ni jaduong' nolal kata chiegi nolal ni to ing'wonna nikech ne gira mimo ni tek makane ok anya tamo gi nindo ne ok odhi timore. Dr. Popa nika na tamo gi nindo nyaka gira mimo ni timre. Anji Izia Alan obiro to nwa keto dak korga mimo ka. Nwa nyiso ni kowuok ma gimoro kethore to gik moko ok dhi kare. Jay Bonyo ne ndiko ma every time nyaka saa 7 otieno wabedo gi online meeting. Isetieke pok atieke. Ilose kare, olosore kare. Omiyo na mor gi team na ni gitiyo matek e saa mowinjore kaka nwadwa ni wako wadwa gi nyadhi manchen ja nyadhi ma gik moko dhi kare. Aduoko erokamano kijumla nikech ji ng'eny. From NCAs magwa, MPs magwa, governors magwa, senators, nyaka gi PS, nyaka gi CSS, waduoko nuero kamano, jo kanisa, jo fuambo, gi ng'ata manoriwore e kopo mar Festus Amimo, waduoko nuero kamano maduong' ahinya, wakwayo mana ni umed kelo kwe, nikech wan kaka komiti mor wabiro mana bedo kose nyuma mime bur mwang'iyo ni gik moko ni kare. Omiyo amedo mana kwayo kwe maru, dang' akosi madamba bende ne ni ka ufuanu no awuotho kode no taya wacha mimo ni eruru kamano sao mbed kodu. Okay, opakeso. Wasetieko an tija orumo gi ka. E nyasi ma kawuono ni tija orumo gi ka. Abro hand over the microphone to somebody else. We acknowledge the presence of other groups mane gino siepe Festus Amimo ma wasekuodho wach moro ka ibro migi thuolo bang'e. Jojumuiya kanisa mane Festus leme ma Nairobi gi osiepe motene, neighbors meke gi jonjiko alumni te biro thuolo mar wuoyo. Koro anto tija orumo gi kanyo. Apisi mar jaga bajet e pachoka ochwalo penjo mathoth ne sirikande mag counties ma pachoka kaluwore gi thuolo malach ma gikawo kapok gipuodho bajet, okang' mar rocho chike matayo kaka itiyo kod omenda mag jopiny. Koloso e kinde limbe mare apis gavana ma kaunti ma Murang'a, jaga bajet maduong' Margaret Nyakang'o oyango ni nyaka bajet okwongo puodhi gi od bura mar kaunti kendo winjo chwale e nyim od bura mar kaunti no chop tarik 1 mar dwe mar 7. Nyakang'o bende omedo lero lipot mag counties mopogore opogore kaka notiyo kod omenda mag chwalo dongruok. There was very little development expenditure in the first quarter for many of the counties. In fact, over 20 of them had zero in development expenditure. But the reason why this is happening, and I think everybody who's listening should take this into account, is that the budgets of the counties are delaying a lot, which is against the law. In terms of the Public Finance Management Act, all budgets from the counties are supposed to have been approved by the county assemblies and forwarded by the governors by the 1st of July, so that budget implementation can begin immediately. It's not enough for us to complain that the Treasury has not released the funds if we do not have a budget which can enable us to absorb those funds. There are some expenditure items that we would want them shifted from recurrent to development, like this medical insurance we give to the poor people. Currently it is deemed as recurrent, which then means we don't have a huge legroom to expand the number. Secondly, this expenditure item on free porridge for ICD learners, again, it is deemed as currently as recurrent. We also believe some aspect of bursaries, they also need to be deemed as developmental because it's about the human capital, ensuring we have more educated people who will come back and help Murang'a. Contractors e county ma Siaya obwogo mathiro chenro ma sirikand county no ponigo gi mag chudo
ok bi chwalnegi e kind thuolo ma jumbe ariyo mabiro. Jakom maduol mar Contractors e kaunti ma Siaya Francis Omolo ne oseo sirikand kaunti no kuom rem chopo e singo margi kendo koro dwaro mondo mi jatend migawo ma kojolo mar omenda e kaunti no George Nyeng'iro mondo gwe tao wirani ema osebedo ka digni gomenda go. Jagoro maduol mar Contractors ma Siaya Elijah Odinga bende ochiwo siem ni kapo ni sirikand kaunti ma Siaya ok bi chulo gopegi chakre dwe mar 6 machakre dwe mar 6 higani to gibiro thiro chenro duto te mag kaunti no. To ka contractors no ko chul no wondwa ne bro chulo wa dwe mar 8. Dwe mar 8 no kalo, dwe mar 9 kalo, dwe mar 10 kalo. Sani wani dwe mar 12 pending bills ma dwe mar 6 mane no chopo nyaka IB poko chulo nyaka samwa wuoyni. Gisechulo only 20%, almost 80% ma poko chulo. Onge gima bro tire Siaya. Jopiny duto bro ng'eyo no wan kod problem. Wan gi nyithindo ma dhi skul, nyithindo ok dhi skul January. Jogo pe kwa chul, wadwa dari e mier. Mondo kata kum wadwa dak wakia. Gin ginyalo dhi Nairobi, governor nyalo dhi Nairobi dak kuro. Koro kwanene kako kwanene gan. Nikech chakre July, jogi no wondwa ni chulo wa by 20th. Then giloro financial year moko chulwa. Gi promise wani by September wane jok mikwongo chul. Up to date sani wani December. Jogi nyaka ne ya financial year gisechudo diriyo. Wawanda ni kara gin jomage michulo ka wan ok nyal chulwa to nwatiyo kaka ne jomoko tiyo. Otherwise ko kunyal konyowa to kara you are irrelevant. Nikech tiju kara ukia. Nikech wan jopiny manwa yiero we are suffering to un kwandiko nu barua mondo konywa onge gimutimo. Wadwa ng'eyo ng'ama golo ga tijewa e budget. Sirikal ma Siaya onge pending bills me Korengo, onge pending bills me Krasanga. Pending bills te gin mek Siaya County ochulgi ngato nyiswa ni kidhika ni magi historical pending bill. Jodak e sub county ma Nyatike dwaro mondo mi piny owacho ol kata maram e kuonde maricho mag apaya mawuok Masara kochomo Sori ma gedo mare osekwamo kuom higni maloyo 3. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Dweche pod medo kalo ka piny owacho pod dhi mana nyime kod singo tieko gedo mar apaya mawuok Masara nyaka Sori, apaya ma gedo mar osebedo kokwamo kuom higni malach. E kinde limbe mare e kaunti ma gedo mar 5 mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni gedo mar apayano ne dhi nyime bang' kinde machuok. Kata kamano, dweche maromo 6 koro osekalo ka gedo mare pod okwamo. Ono osethirowa kabisa nikech koro sani mokwongo kaka ng'ama nigi lony e weche mag usafiri, ing'e ni ka yo bedo marach to mokwongo transport cost bedo malo. Kata mana in terms of maintenance nikech geche koro kaluwe to kethore mang'eny kabisa. Koro maintenance bedo malo. So maintenance bedo malo, cost no bedo absorbed mana gi the common mwananchi. Nyaka sani apani kowuok Nyakweri nyaka Luanda okalore kendo jowuoth sani oweyo tiyo kod apayani ka giluwo lalo moro molos kod yien. Olalono ma bende mokuom jopiny ema koro gero kendo nyamburko ma koro tiyo kod lalono chulo omenda maromo siling 100. Yien no mano initiative mar jogweng' and in fact en kijana achiel mano biro gi paro no nikech koneno ka koro dhano chandore. Mokwongo ing'e ni bridge ni luwo ka o connect ji gi joma Nyakweri madhi Luanda Konyango ma ok nyal luwo the main road which is a national road. Gimomiyo bridge no itiyo godo en ni koro ndara mawuok Nyakweri kochomo Luanda ok nyal kadhore. Koro that's an alternative route ma giluwo. Adwa wacho ni nyaka sani that bridge is not for the county. So nikech koro already osebedo alternative road ma konyo jopiny nikech en ma koro ji nyalo connect kode koa Nyakweri kochomo Luanda. Kanyocha ne wabedo gi romo gi CS mar Treasury Bwana Mbadi to ne wakwaye ni mondo ng'iye kaka onyalo konyowa mondo wayud derechni moko. Jakom ma jopur e kar purno Malu Akuja irrigation scheme okeoremo wach ni rach mar apaya mowuok Masara nyaka Sori osethiro chenro magi mag pur kawacho ni jopur koro tiyo kod omenda mathoth e sombo ochere magikayo. We would also want to appeal to the government that this road, this our tarmac road passing through the scheme be completed. They promised us they would do it. We also believed it would be done. It is only 2 kilometers. And this one is making the transport of rice from this scheme to be difficult. So instead of a market
of 65, we are now giving a market of 55 per kg. Jowa ma uso gik ma perishable goods machalo kaka nyanya, afuoto and the rest. Koro yudo lal mang'eny kabisa nikech sama gi transport gi e yor matungni to breakages bedo mang'eny kabisa. Koro en lal kabisa ne johala kendo en gima osethirowa kabisa e yor ohala kata e yor wuoth. Jor bro manya tiketo modegiwa ni kinde midhi tiek gedo mar apayani nyaka sani koro kong'ere nikech kata mana ng'ama ne omiyo rak mar ga apayani ne owito ngimane dwe achiel mokalo. And you know when a government project has been awarded, we cannot put anybody at risk. So that project is supposed to go to the same company. So this road, what we are requesting now, we know we cannot be turned up immediately. We are requesting an emergency. Just man up this road from here. George Juma, Ramogi TV, Migori. Manen jatend piny Kenya pachoka Uhuru Kenyatta opwoyo mbalariany ma Kabarak kaluwore gi chenro ma gintiere godo matiyo kod teko chieng' komedo ni mano en achiel kuom chenro ma jiwo tiyo kod yore mopogore mag yudo teko stima. Koloso e kinde nyasi masidho kondo jopuonjre 2,390 e mbalariany ma Kabarak no, jatend piny machon nojiwo rowere ma pachoka matiyo kod lony margi manyasani machwalo dongruok e pachoka. Uhuru bende okwayo oganda ma pachoka mondo obed motang' e apei. Climate change and all of these things are major factors. We can see Kabarak University taking a lead in showing how to conserve, use what God has given us in plenty and turn that into power and energy to power not just this university, but to power industry, to power innovation, IT, and when we look at AI especially. All these are technologies that are going to completely revolutionize how we do, how we work, how we move, how we think. 2026, it gives me great pleasure to announce that we will commission the first phase at a key campus providing reliable, clean power for uninterrupted learning, discovery, and innovative impact. This reinforces our leadership ambitions in Africa in sustainable education as a pioneer of this nature in sub-Saharan Africa. Jopur mag bando e sub-county ma Laikipia jong'ur mokalo ewi nengo mapiny mar chamgi ka giwacho ni mano rocho nweng'o margi. Jopur go ywak ni jo-Bleka osebedo ka chamo lochgi mokalo. Giwacho ni jo-Blek go waro bando kuom nengo mapiny mokalo kendo dok use e nengo mamalo. Bende giwacho ni bando iwaro kuomgi kuom 2,500 e gunia ka jopur ma North Rift to uso bando kuom 4,500 e gunia. Kuom mano gikwayo dero mar NCPB mondo owuog oko resgi. Ukienda upande wa Rift Valley pale Eldoret, wako na mikakati ya kuhakikisha wakulima wao mahindi nanunua na 4,500, hapa sisi tunauza 2,500. Na tulinunua fertilizer kama wale wengine, tulinunua mbegu kama wale wengine, lakini ikifika kuuza yetu tunauza kwa hasara kwa sababu hatuna mikakati yoyote ya kusaidia wakulima wetu. Mahindi huwa maroli inakuja, hii inaitwa Transist, wanabeba na bei rahisi au mabroka. Lakini ifikapo mwezi wa 5 tunaanza kununua ile mahindi yetu. Tunainunua na njia ya bei kali kama 5,000 na 100, na kama tungetengenezwa store ingekuwa ni vizuri sana. Erokamano nyakora Mogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago. Kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episodes in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa.
omuol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Wachna, be gimoro amora ni kare? Nyaka sani gimoro amora ni kare. To nyasi mar ng'eyo suti chiegni chako pari. To sani en gadier ni wan obro neno suchniti, bang'e no bong'e gimoro amora. Mayie, kara Sanjuni en ng'ano kae? Donge anaparo ni jaod pari iluongo ni Rajiv. Bende wantie gi law moro amora kae machal gi manitie rwako. To nang'o? Parminda? Biane, adwa ni mondo igwedhna chi wuoyi. Yawa, bi gwedhe. Ikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. En kinde maber ahinya e higa, kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel, kendo beduru mamor. E higa ni, weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. Nobironwa baba, wagoyo erokamano ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV, Merry Christmas. E dwe mar Disemba, sama piny dhi mos kendo joot chokore kanyachiel, wagwelou mondo udoge tudruok gi gigo madwarore moloyo. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot ene mogere, ene morite. Bang' bedo gi God, bed gi understanding, humility, weruok richo kata forgiveness. Avoid living in the past. Weuru mondo wawer wende mag Injili mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima, Sabato ka Sabato, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo, jagoro mongirore e migawo mar thieth Mary Muthoni ojiwo jo Kenya ne kik jwang' jodongo ma pacho ka
Mudhoni noloso kawacho ni kinde mag nyasi mag sikuku ok owinjore oganda wigi wil kod jogo ma igi oniang'. Bende nojiwo jopiny mondo okony jodongogo e ndikruok e okumba ma SHA kod oboke mamoko manyalo konyogi e yudo resruok. Tukimshamrudishia habari hiyo tunapata matunda mara moja. Authority, angalia maneno. Trakta zinakuja baada ya miezi miwili. Asanteni. Nataka sasa tuachie hapo vizuri. Makofi tena kwa PS wetu. Hatuna mgonjwa wa national government na mgonjwa wa county government. Sisi tunashughulikia kila mtu katika mahali popote yupo. Na nikiangalia mambo ya health, mimi naangalia wazee kama nyinyi. Sitaki tukue na wazee hapa na hawashughulikiwi mambo ya afya. Si ndio? Tunataka kama ni hawa wazee, kama ni mambo ya afya, mtu akigonjeka anaenda hospitali anatibiwa. Na hata kama hauko mgonjwa, tunawafundisha ile binu ya kukula vizuri. Hapa tutafundisha wenye wanaweka hapa balanced diet, ndio magonjwa, mambo ya nutrition, ndio magonjwa mengi isitupate. Ile insurance tuko nayo bwana sio, ni insurance ya kushika kila Mkenya. Lokruok e kor lwasi oserocho mokalo kit pith, muya kod dak ahinya te bombe madito ma pacho ka. Kuom mano, kwayo koro nitiere mar nywando nyidendi e lweny mar kedo gi lokruok e kor lwasi kokalo e chenro mar pidho yien kod tiyo gi mwandu minyalo wang' kata tigodo kendo. Kane giloso e sach nyasi mar manyo nyadendi mabiro bedo jambetre mar boma ma Bondo e weche mag kedo gi lokruok mar kor lwasi, moko kuom jodito mag bomano noyango ni lweny mar kedo gi lokruok e kor lwasi en mar ji duto, ka ginyiso luoro margi ni po nono ni piny owacho rema mar keto maino mare e ber alwora to piny Kenya nyalo yudore kama rach e higni mabiro. Ji ok onego bed ni pondo gi talanta e udi. Onego bed wa encourage ji mondo wuog oko, mondo onyis talents ma gin go mopogore opogore. Mostly joma mine. Inwang'o ka joma mine ng'eny gi gin mane ot. Wasewuotho around ma ji oneno ni mae gima Bondo timo. Taparo ni obosude malo matin. Awan mane jo ohinti nwana matin ni Bondo economy mare maduong' e Siaya County. So nyaka wami jo ohala man Bondo a conducive environment manyalo miyo gitim gigeo makare. Kibedo crowned kaka Miss Bondo Municipality in kaka face mar Bondo, kendo nego ibed kaka role model ne nyiwa mani oko kocha. Onego create awareness ne nyiri mani oko kocha, nikech nitie nyiwa moko mowe school giparo ni dikatedo en gimoro ma konyo zaidi. Mar kor lwasi mag jok silungu ni climate change en gima sani affect ji ahinya. Kata Bondo ka ochandowa, kata kineno sani kanyocha ji opuro, ji ok odhi maber nikech koth olal. Magi gin issues ma wacho ni gidhi gi climate change. Koro wadwaro ni mondo Miss Bondo biro wuotho gi weche mag climate change. Wadwaro ni ji opidh yien, ji otim gik moko manyiso ni climate change no en gima koro sani hinyowa. Bengi mar Absa oyangi kaka bengi maberie moloyo moko e nyasi mar piem mag bengi ma higani. Bengi no oyangi kaluwore kod tije mopogore opogore mosebedo kochwalo, ma bende noketo gi opara manyime e wach mar dongruok. Koloso e kinde mich ma kamago, jata chenro mar bengi no Abdi Mohamed opuoyo jotije kaachiel kod customers magi kuom keto gi opara ma mbele. Jakenya David Munywa oketo historia kuom bedo Jakenya mokwongo donjo e raund mar ariyo mar piem mag darts mar laro osimbo mar piny mangima. Munywa koro donjo e raund mar ariyo bang' loyo jatugo namba 18 e piny mangima Mike Dideka. Noyudo loch mar set 3-2 kata kobedo donjo e raund mar ariyo mabiro timore Grand Prix wuok tich ma juma manyien.
So.